kom mar siasa ka. Mokwongo Trevor Amos joka Nyanam en odiochieng' maber ma Nyasaye omiyowa mwachako duondo watwag godo Mowino kaachiel koda in bende Trevor. Awinjo kaka Owino wuoyo to an aluwo siasa kaluwore gik matimore e piny mangima, kendo achako aluwe kendo kaluwore gi gik matimore e pinywa kaendi. Nyocha machiegni kaendi jatend Mungiki miluongo ni Ndura Waruinge ma en cousin no endo mar Maina Njenga nyocha wacho ni nitiere lweny mabiro kaendi matek kabisa e kindgi gi kabila moro, manyiso ni en gima osebedo e pachgi kaka oganda. To king'iyo maber king'iyo kaka siasa wachal, UDA ok omuoch sani, UDA nomuoch chon sawasawa kaluwore gi statement mane Ndura wacho no endo, nikech inyalo paro kane iyiero ng'ano endo ma sani waluongo ni jalup mar rais, ma siasa te ma sani wawacho e Kenya kaendi en wach mabiro kaka tonge magoye ng'eny to jogene bende bayo tong' kuonde moko. Mana apani siasa matimore sani, iyudo ka jomoko wacho ni owe thago ji koni ka jomosiepe ma president kata ker, to jogo eko ma lange bende duokore kodgi. Kane iyiero deputy president, Owino nyalo paro ni ne nitiere lweny matek ahinya e got malo. Lweny no endo ne nitiere kind deputy president kaachiel gi jatelo endo miluongo ni Kindiki. Ne lweny maratego ma niyudo ka jotelo mang'eny ne support Kindiki, jotelo matin ne support deputy mar ker. To inyalo paro kata chieng' mane yiero deputy mar ker no endo, Kindiki nokodhi e meeting no endo. Inyalo paro historia marwa. Wachako wang'iyo fast forward ka gisekawo telo, ka koro iwacho ni iyiero Secretary General mar UDA. Secretary General mar UDA ne miyono maendo mane ae got miluongo ni Veronica Maina, manotiyo matek ahinya maratego ma e pach oganda gi giparo ni gima ne kelo telo no endo. To kane ogik ma kotelo osekaw, tineno ka sirikal kanyo endo ker mar piny nodhi mapiyo piyo moloko Secretary General mar party no endo, ma kawuono wasomo barupe ka diparo barua ma kawuono manondik cha. Barua no endo ne ok ondike gi Secretary General, nondike gi ker. Tinya paro kane iyiero Malala kaka Secretary General mar jo UDA, ne jogo eko ma jogot nong'ur. Anyalo paro ka statement endo mar Governor Manyeri ne en wach no malit ahinya, to kawuono bende Governor Manyeri ne nigi wach malit ahinya. Koro ineno UDA ni owadwa ma Owino ng'e osiepna kabisa, noa kode mabor kane nitiere ng'eno osetiyo sirikal mang'eny kabisa, apani higni modhuro madwaro mag eka ka en mana e sirikal. To nanyiso Owino Owino sani endi wechego eko mag donjo e sirikal gi eki, adiri mantie ni Owino gini gilange joma neno Nyanza ka endi mang'eny ka donjo e sirikal gi eki, gidonjo nikech philosophy ma Owino wacho sani. Owino wacho ni ya definition mar siasa kata tie siasa en ni siasa en donje e od sirikal, kisekawo sirikal tiyako nikech accumulation of wealth en primitive accumulation of wealth tiende ni yako. Lakini wan kuma nwasome nopuonjwa ni ya siasa tiende ni ya en kaka I make decisions e ng'ano endo ma yudo mwandu no iyude nang'o, tiyude nikech ang'o, timiye ng'a, timiye go sadi, timiye go nikech shida mane mondo logo ang'o. Emomiyo ka jomoko ne wacho chon ni sirikal iloso mondo mi orit ngima dhano gi mwandu dhano, property and life. To ineno jowa ma ineno odonjo e sirikal gidonjo because of wrong philosophy, kendo giywak Owino gini wuoyo TV kaka buonjo, kendo to kana gidonjo to ne gidonjo kane nitie ng'at achiel maketogi, ji ariyo moko maketogi ka rombe mag joko mulo, gidonjo donja to ka giwuoyo TV kama to ginyiero. To ka Owino wuok ka gilange maneno Nyanza ka, giywak ka ambulance ma wuok Kibos, giywak nikech gidonjo kacha chande to giyudo ka gido bedo boi kata misumbni, nikech gidhi kacha chande maonge philosophy, gidhi nikech trauma ma gin go ni joluo osebedo oko mar koyo mang'eny nyaka wayud independence nyaka sani, which is true. Nyaka wayud independence pok wabedo president, pok wabedo e kombe mamalo go eko. Koro gifeel ni nitiere ng'ama okawo responsibility mar joluo momono joluo bedo president. Koro gifeel ni gimbe gidonj kacha chande, gilose otonglo mo matin
gilos mwandu moro matin mondo gimbe gichal gi joka. Maiso nitie gima gi admire wealth mag joka kande. To the truth en ni ka gidonjo kaya chande to gido road block oko no ka koro Gachagua ni be koro yudo ni endi. En ni power to koro kare road block ni ngama kete nikech Gachagua ema ji paro ni en jakanyo. Gachagua ke jakanyo no. Sari endi road block no endo sirikal ni no lose gi communities ariyo. Tadwa nyisi by next year ubudong community adi. To by 2027 ubudong ngatadi. Ngatachiel ma osiep na ma wino ng'eyo ni the greed nikech joma donje power sani ma osebede power ni mang'eny. Philosophy gi en ga ni gidhi to gi timo primitive accumulation of wealth. No ko dimba kata maro Oginga Odinga. Ni ang'o momiyo kane Kenyatta odong e power. What did Kenyatta do? Kenyatta notimo wach mar yako sirikal. Wach mar primitive accumulation. Koro gini ndema ji te kopo gidonjogo. Koro mondo mi ilok oganda wa, tilok Kenya. Ok nyadhi gire same philosophy ni donjo kaya chane mondo imbi yaki, mondo kise yako, koro ichak compete.